mane na taro mar chik gero udi tiwacho ni ok en gima rach nikech kata sirikal mokalo ne nitiere kod chenro mar gero udi mak mana ni ng'ado sara no ema ikwedo kalore ni wacho ni mano to ken e yor chik ni ng'ado sara ata mala 1.5 kose nango gade mane kaka no wache to kendo kata king'iyo gimo achiel kuom gik momiyo gino ok donj na oganda ka koro ija higa 50 to idwa retire e higa 55 to ochak ng'adi osara sani to seche ming'adi osara ne yudo ka nikawo mortgage bende chon gi ng'ama ondiki tich kata gi bank misebedo kichulo higni 7 ere tiende mondo chak ng'adi osara ni dwa miyi ot machielo to nisekawo loan makendo ichulo sani mondo miyi ot machielo koro ng'ado osara no iyudo ka en gimoro mana mamedo hinyo ji to bende ionge gi guarantee ni bang'e ka otiek ng'adi osara ni nitiere kaka osara ni dhi konyi nikech kata odno ok idich godo in gi yodi Dina korka kori ato pod achung' kama chung'e nikech ang'e niya ni ker nigi mpango maber kendo mpango mabiro konyo ji. Adwa ni wadhi e wach machielo kalore ni wadong' mana gi dakika matin kende to twak mar odiochieng' ma kawuono rumo kata kamano wang'e ni kotudore kod romo